Wadhi weche motendo koda manyo pi kod oro. Wayudo ni oro ma okwako gwenge ma Laikipia koro chuno piny owacho mondo mi opim ne jopiny pi eka giyud mwandu no mochuno. Jatend migawo mar pi e kaunti no Peter Matungi oluwo ni kembe mag pi medo ng'iewo tangi mondo koro ternego jopiny pi kaluwore gi aoche mathoth bende sani koro duono. Kambi ma ochung' ne keyo pi e boma ma Nanyuki na Wasco oyango ni pi ma gisebedo ka gichiwo ne jopiny olwar gi atamalo 13. Gino ma ochuno gi ni nyaka koro gipim pi mondo eka ji duto oyude. Piny owacho ma Laikipia ochako chenro mar pi ma iluongo ni Makuriano sirwa madhi muonyo milion 140 kaka achiel kuom okenge mag rakruok gi midhiero mar nok mar pi. Chenro no igeno tudo gwenge ma Makurian, Chumbi, Jijo, Olkinyei, Osirwap, Katonga koda mamoko gi pi maler ma ikeyo ka itiyo kod odundu. And vulnerable communities in the north part of it, of the county, and some part of west and east. And what are we doing? We are providing water tracking, fuel subsidy for the ball that they use genset, and our water companies has invested additional storage tanks in particularly in Nanyuki, Baraka, and in Jongoine, equipping of two more extra boreholes, initiating equitable sharing of water, as I said earlier, by rationing.